Pachila kama leo kidogo riga. Kama uone gine na itamo miviro nyakagine. Osiepena. Cham bravo. Ona watu roka bigano. Mama nitemo ero gik madongo ma dongi. Cham kodi machunga. Cham. Udhi nade kanyo dak maber. Majonde motebi biro. Nyaka na we ukae udhi nade. Ero aningeni kendo gigo asechamo masani kendi ngeni machunga ni ema dwano timna. Gimoro cha iluongo na digestion. Mama, kaumano. Kamano siep. Apuro paro wa yor fruit. Koro kipake la kade maber. Ang'o kendi ywago siep wa ya? Ang'o mosetimore? Aparo. Ang'o? Mama wuotho. Kinyoro. Jaduongo ya tich maber. Jaduongo iluongo ga mana ni baby. Kare baby ni owuonda go. To mana ka ng'iyo sip. Ayudo mana ka kare ne ginindo gi nyako moro e lodging. Kata gweno. Food to kisetero. Kiwuok ke kube ke diomo pite we konenda munyenga lala. Nango. No. Kiki work kamano. Leave him. I have my brother. I can give you. Very well. Kaka